Nyakora Ramogi geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni wadonjo e twaka mokwongo e chenro mar RuuPiny kinyi makawuono matayi e twak makamae nyinga Joyce Oduoro. Kinyi makawuono Nyakora Ramogi thuon wach mabende wadwa twako kinyi makawuono tudore kod Ikruok ne koth El Nino kalore ni bada migao makoro chal mar kor lwasi pacho kae olanda yanga ni koth mar El mano mahiga ni to bende ponono kodhno nyalo chopo kata nyalo chwe nyaka e dwe mar achiel higa mar 2024. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod director ma wuok kabad migao makoro chal mar kor lwasi mamino odwa twak kode mar mondo mi onyiswa ni to kodhni mar El Nino ne ginene nade no biro to El Nino makama jopiny onego bed ni ikore e yo machalo nade e kinde makoro koth mar El Nino biro bedo ka chwe ayanga e pacho kae. Antiere kae kod Absai Seda machiegna hinya e twak maro kinyi makawuono chio nade? Achio maber. Machiegne twak maro mana kaka iseneno Nyakora Ramogi antiere kae kod Absai Seda director kabad migao makoro chal mar kor lwasi. Kamoro mora ma intiere Nyakora Ramogi in bende nyalo riwori kodwa e twak kichwalo penjo ote mora kokale namba wa mar ote machuok ma en 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kapok wachako ayanga twak marwa okinyi makawuono we winja ne sigana mabende no losnwa odiochienga manyoro kod George Bati mano ma otudore kod koth mar El Nino mabende igeno ni biro chakore ayanga ko chakore e chaka adwe mar 9 higani we winja ne monde. Forecast for October, November and December 2023 season. Elendo mar chal kor lwasi mogol kod bad migao mochung'ne koro chal kor lwasi e pacho ka ndalo manok motelo ne chak dwe mar 9 magiyango kaka dwe chakruok koth mapek mar El Nino. Jatelo mochung'ne koro chal kor lwasi David Gikongo olero ni nonro magisetimo oyango gi atamalo 99 tie mar koth mar El Nino madhi chwe kochakore dwe mar 9 higani nyaka chak higa manyien. It is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country. This will be driven by warmer than average sea surface temperatures over the central and eastern equatorial Pacific Ocean, indicating the presence of El Nino conditions. Kagiyango kaka El Nino dhi chwe pacho ka jolonye koro chal kor lwasi koni koth mapek dhi chwe gwenge makaluo koting'o counties kaka Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori, gwenge mag Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho mar Okak kod alwora mar boma maduong' ma Nairobi. The Lake Victoria Basin, highlands west of the Rift Valley, and central and south Rift Valley. The expected rainfall is likely to be poorly distributed in October and well distributed in November and December. Jorieko go masomo kaka Boche Ringo bende okoni koth mapek no dhi kelo midhiero mar oula e gwenge mag Nyakach kod Nyando, gwenge ma Trans Nzoia donjo gode nam Lolwe koting'o Budalangi kod West Ugenya, gwenge mokiewo gi nam Lolwe e kaunti ma Kisumu ma idendo ni Winam Gulf, alwora mar aora Sondu miriwo ahinya gwenge ma Karachuonyo, Narok, Gilgil, alwora ma Suswa kod alwora mar Tana River korieyo nam mar Ataro ma Indian Ocean. Nondo no bende oluwo ni oula mabubni nyalo biro monjo bombe kaka Nairobi, Naivasha, Nakuru to kod boma ma Mombasa. Kopogore kod pi oula kod pong' mar aore, sienyruok mar lowo bende oyangore kaka midhiero ma idhi kel kod kodh El Nino ahinya e gwenge motimo gode kaka Kericho, West Pokot, Elgeyo Marakwet, alwora mar god Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a kod Kilungu e kaunti ma Makueni. Kato biro ne jolony wacho ni kodhno nyalo kelo chiemo bang' oro manokwako gwenge mathoth mathur ka higa 2022 nyaka chak 2023. Oganda ojiw mondo pidh kothe manyalo chiek e koth makamano kendo e kuonde moting'ore kaka yor geng'o rode mangaji nyalo thurorego e miere mathur ka. The rainfall is enhanced but it's short season. So identify the normal short season crops which are early maturing to improve our food security. We expect that we'll have a good harvest. Kaluwore kod midhiero manonenore e kinde kodh El Nino manochwe e pacho ka higa 1997, jopiny ojiw mondo keto kenge mag geng'o masiche ma inyalo kel kod koth mapek mar El Nino makoro igeno ni biro chwe e pacho ka. George Bati, Ramogi TV.
Anyoko Ramogi geno ni winjo sigana no makare mabende okel kanyo koda Georgia Bati. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ikruok ne El Nino. Asenyise nantiere kae kod wendo Absai Seda. Kwachako twak marwa okinyi makawuono Absai Seda. Ponono jakwa Ramogi nyalo bedo ni neno okinyi makawuono. Adan wachak kod fuono negitie wach. El Nino ni tenang. El Nino ge en wach en dhok mar Spanish. To wacho ni gi Spanish wacho ni nyathi mathin. Wanyiso ni in other words or refer to baby Jesus, nyathi mathin. Mane kuma wacho El Nino ae nikech El Nino nigi historia mare en gi histori marach mar jonam. Jonam ma e gwenge mag Pacific yor Chile kocha nikech gima ne gino timore go en ni nam bedo mang'ich kabisa. Kaeto rech lal. To janam ka rech olal to chalo ka gima owito gik moko te. Kalure no konya yudo yuto mapile kapile. Nam ka ng'ich to rech lal ringo kama nam ng'iche. Koro niyudo ni ndalo mar El Nino endo kata jonam kata derruok ne gidere. Nikech gine onge. Koro mane e wach mane e kaka El Nino nochakore. Nyiso ni nam ne bedo mang'ich. Koro ka jo sayans nobiro to yudo ni nam ni endi mar Pacific no yor Chile kocha kobedo mang'ich kamano. To giko mar nam komachielo nikech dho wath ma Chile nam mar Pacific iluongo ni Eastern Pacific. Koro kobedo gi kar kanyo kobedo mang'ich to Western bedo maliet. To mane kaka nembe gi bedo te. Ka dho wath machielo ng'ich to machielo liet. Giso ne liet odhi komachielo to ng'ich oduogo komachielo nikech mane kaka gine apaka mar pi gwenyore. To gwenyruok mar apaka mar pi no ema kelo horo kuonde mamoko to kelo koth kuonde mamoko. Koro e kinde mang'eny iyudo ni wan koth magowa ka ae ginene namba taro mar Indian ma dho wath mar ni Mombasa ka. Mano koth machwe bore Nairobi ka. Mago Kenya. Mago Kenya te. Mane kuma yude pi mago Kenya. Ina ka kineno wan wa jokoda kaluo thoth koth ae ginene Lake Victoria. Dongi ng'e gimoro ni land breeze gi sea breeze ne some geography. Koro ing'e ni kech pi ma gineno no ng'eny. Pi ma ataro mar Indian ng'eny. Thoth koth machwe akar kanyo. Koro yudo ni mondo koth ochwe maber, dho nam machiegni gi wadhwa ka nyaka bed maliet molo mana Australia. Eka koth chwe. Koro mane gima osebedo ka timore. Sorry. Mago mos ahinya. Kata kamano ka wadhi mbele iselero yo makare kuma El Nino ne ochakore. To bende koro nyaka sani kalure kod koro mabende nukuro. Inyalo nyiso ni kodh El Nino ni ochwe e yo machalo nade nikech wang'eyo ni Kenya kae nitiere ndalo moko mobedo ga kod short rains to wantie bedo ga kod long rains. El Nino ni en ochwe e yo machalo nade? Mane gima adwa na dhi mondo atieki. Ne gima koro timore momiyo El Nino iwacho ni chwe. Igni mose bedo gi El Nino nitie moko nitie ma El Nino osebedo to kata winjo pok winjo ni El Nino nitie. Nikech El Nino bedo mana gi ojibo mana koth kapo ni dho nam mar Indian mochikore kodwa liet. Ka ng'ich to kiwinji. Ibiro yudo ka koth thin. To e kinde mang'eny koth ma gineno jiwa ahinya en koth mar opon ok mar chwiri. Kata ni mano bendo gima ber ni thoth gine mar kinde mag El Nino bire gine mar opon.
Koro gimomiyo El Nino ma higa mar 1997 iparo ahinya. Mano 1997. En ni noliet kamano. Western Pacific ni liet kamano. To western side of Indian Ocean kuma gine kod bende ni liet. Koro ka liet go riwore to kelo pi mang'eny. Pi mang'eny no endo ema kelo koth. Goula gi chandruok ga thieth nade ma en moneno 97. Koro mano miyo wabire e higa mamoko bende koth osebedo maber. Bang' 97 higa ma koth osechako bedo maber ka El Nino nitie en higa mar 2006. Koro gimomiyo wawacho ni koth masani nyalo bedo mang'eny kendo wan ga adieri ni 99 kata 90% ok ahero tiyo gi 99 no endo. Kech nyaka iwe rum moro mar Nyasaye nyalo timo gimoro mopogore gi kaka dhano paro. Nikech liet mar nam ma Pacific gi liet mar nam mar Indian Ocean chal gi kaka nochal 2006 gi higa mar 1997 gichal. Mane gimomiyo wacho ni wang'ni en atamalo 99. Kamano. 99 to unemo wacho nikech around we are almost certain is going to be there. Odhi bedo. Makoro jopiny oikre yo makare. Ikruok onego bedi makare. Nikech koth dhi bedo moingo atamalo machwe pile pile. Koro ikruok onego bedi makare moloyo to ikruok mar pur gi yudo gik monyalo timo mondo wakie maber. Iwinjo ka jogo motelo ne migawo mag pur e pacho ka wacho ni ne wan kod kendo giwacho ni jopiny mondo ikre mondo otigi koth madhi chimo. To kata kapok wachopo e weche mag purgo nyaka sani iwacho ni El Nino ma iparo ahinya en mano manochwe higa mar 1997 kaloni ni mane maponono ne ochwe koth nochwe mang'eny maponono jopiny noyudo midhiero mathoth. Un kaka bad migawo makoro chal mar kor lwasi unyalo be ponono usekoro bung'eyo ni ponono El Nino biro bang' thuolo maromo kamae bang' thuolo maromo kama kosekoro te kalure kod climate change ma tinde nitiere kosi nyalo wacho ni kaka notimore higa mar 2099 timore higa mar 2006 ero higa ni mar 2023 bende wadhi bedo gi El Nino higa machielo nyalo bedo mane? Iwacho ni gima iwacho ahinya en ni piwi ok wilga. Piwi ok wil nyiso ni ka noluwo kamoro to ka chieng' moro aora opong' to odwa temo mondo chak oluwo kanyo. To koro pi mar nam ataro bende wi ok wil. Koro bende wi ok wil nyiso ni kaka onyisore sani biro influence kata biro nyiso kaka piny biro bedo dweche 2 dweche 3. E gini yudo ka koro ahinya mar kor lwasi tiyo gi chal mar ataro mar nam. Ki chal mar ataro mar nam kako chalo sani biro bet ka jimbo kaka weather chalo e dweche 2 dweche 3. Gine modong' gi to kawo ndalo mathin. To gimitimo pile kaka ineno kich tich wan somo kor yamo. Kaka wasomo kor yamo no e kaka wasomo temperature mag gine mar pi mar ataro. Nitie gigo mitiyo godo mondo osom kaka temperature no lokore. To mane miyudo godo ni temperature no endo koro odhi malo kata dok piny. En gima constant, ok en gima koro. Ok en koro nam, en gima ipimo saka sa. Makata sani wasewacho ni El Nino dhi bet, to pod ipime ni odhi bet ni temperature no dhi mbele koso odhi bet ni temperature no dok chien. Kech dhi ne mbele kata dok ma chien, dok ne chien ema biro nyiso jimbruok mar koth kata dok chien mar koth. Nyaka sani wacho ni obedo wacho ni wageno mar yudo kodh El Nino inyanya kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12. Ang'o momiyo mana dwechego dak ne obiye chon matin? Mano en nikech ing'e ni gima biro mar koth en kuma chieng' goyo. Owacho ni nitie kinde moko mag chieng'
nie wiwa kar katir, kichwan around equator. Seche moko chieng' osudore ni gine ni nyandwat, chiemo chieng' dhi milambo. Sama chieng' ni nyandwat, ineno ka gik matimore kinde mang'eny iyudo ni wan gi heat waves Europe kocha, pinje maoko, nitie forest fires, chandruok mang'eny. Apani chiwinjo ka chiko iti chiwinjo ka kuonde moko temperature ochopo nyaka 50. Nikech chieng' ni kocha. Sama chieng' ni kocha to ywayo, kama chieng' nitie ma ywayo yamo, to koth chwe kuro, to chandruok bedo. Wan kodhe mwayudo ndalo ma chieng' ne makelo koth. Ka chieng' ni ewi nikech wan equator. Koro ibiro ka chieng' biro ga kama wadake ka, dwe mar 3 gi dwe mar 9. Dwe mar 3 ne wabiro ga chak mar koth e gwengewa nyaka dwe mar 5. Ka chieng' yware kochiko dwe mar 6 kucho to koth lal. To mano bende kako timo nikech kochiko dwe mar 12 nyaka dwe mar gini koth dhi mwalo milambo yo South Africa kocha. Kini biro koth biro chako chwe ko. To koro nyaka sani wang'e ni koro bad migawo ma koro chal mar kor lwasi usewache yo makare ni koth adiera to dwa chako. Wang'e ni odiochieng' makiny wachako dwe mar 9. Kochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12 koth El Nino biro bedo. Mabende wacho ni nyaka sani usewacho ni obiro bedo kochwe ahinya. Nyaka sani onego bed ni jopiny ikore yo machalo nade. Kalore ni yes usewacho kendo owache at least jopiny nitiere kod thuolo. Wach ni kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 kata dwe mar 11 nyaka dwe mar 12 ema kendo koth biro medore ahinya. Jopiny onego bed ni ikore nade. Ang'e ni bad migawo makoro chal mar kor lwasi kinde ka kinde uchwalo lendo makamagi kapok koth pok ochako mondo jopiny oikre makare. Ing'eyo iwacho kare nikech gima miyo ilowa mondo wagol koro mar kor lwasi chon. Nikech adier ing'e kigole machiegni to gimiwacho en accurate molo kigole chon. To gima ilowa en dwaro mar hikruok mar oganda. Nikech kigole machiegni tiwacho adier, to onge malong'o to okelo hinyruok moloyo ohala. Koro ikruok mwanya wacho ni jopiny obed godo, mabaneno ka jo fwambo weche uno omako malong'o. Mokwongo wan gi gwenge ma samora mora ma koth ochwe mang'eny to pi daro ji. Makata gwenge mineno kwan go, kokwan gi ni nokor ni koth biro chwe kuonde go, kwan gi ni kinde duto Kenya ka, ma koth ochwe mang'eny to ji dar e gwenge go. To gin gwenge mong'e mok ni ng'ato lieko ni gweng' makama, kata jomoko wacho ga ni anto kuonde go kadwa na dhi adagi. Mago kuonde ma oula nyalo muome ji. Aora muomo gine gengini to dhi e puothe ji to dhi e miechi ji. Ahero timo kamano, gine Nyando timo kamano pile, Sondo Miriu timo kamano pile, Aora Moluchat kamacha timo kamano pile, Ribayala timo kamano, Rivanzoya timo kamano, Kuja mwalo piny timo the same. Koro gin gwenge ok gin gwenge mwakia ni gigo timore. Samoro ma koth ochwe mathin to mano timore. To gimomiyo wadwa ni mondo mano bedie, ing'e ni ji wacho ni nitie gimiwacho kuom koro ni koth dhi bedo maber kata dhi bedo iluongo ni distribution dhi bedo marach. Rach mar koth man distribution ne rach en ni seche moko udwaro mondo koth ochwe kata 200 e dwe achiel. 200 no chwe gi ndalo adi? 3. Okelo kethruok moloyo konyruok. Nikech en koth matin. Nikech en koth mang'eny e ndalo matin. E ndalo matin. Nikech ing'eni ki in gi kata gi awach ni in gi gimoro miting'o godo pi tiketo ji modho. Kata iketo pigno chwer. Awach kaka pige mi iketo godo miloso godo drip gi. Ikete gine moro, tange moro. Kama donjo ng'eny, molo mawuok to pigno nyaka pukre.
koro iyudo ni ka koth ochwe ndalo manok to donje aore to aore nyaka puk pi moko kodhi tero gi nam te mane madaro ji to koth aina ge maricho ema owacho ni ji nyaka bed godo gi gine gi shaba ni wadwalo deal kod gi nang'o. Mar ariyo, ka koth ng'eny to iluongo ni miyo mar puodho dok piny kata fertility nikech thoth gi pi ringo gi ginene gi miyo mar puodho. Iyudo ka puothe moko bende biro bedo gi pi e kinde mang'eny. Koro odwaro ikruok malong'o. Ikruok malong'o ni kiga ni pi puothi gi kiketo to kata ka ndalo ma koth ng'eny to pi budho kata ndalo juma achiel kapod pi ni e iye cham ok dongi. Dwani ng'i ni dwa timo nang'o. To koro kiwacho ni dwaro ikruok malong'o, ikruok onego bed machalo nade? Kalore ni Yesu sekoro chal mar kor lwasi, king'eyo ni puothi pi ok rume mapiyo, iikri, ikruok onego bed machalo nade? Wan gi migawo mang'eny nikech ing'e ni koth ok en gine mar migawo achiel. Wan gi migawo mar pi. Ber hawi ma wan godo ni migawo mar pi mi sirikande mag gwenge. Nyiso ni county government. Sirikal ma un godo ok en mana Nairobi ka. En sirikal mi kata kinde moko ki in gi siling 100 kata 200 tichopo kuma jotend sirikal no nitie e gwengewa. Ok apani nitie ng'at machulo pesa mokadho siling 300 kadwa dhi ang'o dhi e headquarter mar sirikande mar gini. Gine migawo mag pur en sirikal mar gwenge. Migawo mar health sirikal mar gwenge. Gima sana pano dong' en na somo gi gine, somo gi security e gine madongo modong' gini gine mag gine. Koro ikruok ok en ni jopiny ikore kende. Jopiny ikore gi sirikande mag gwenge kaka gidwaro ng'iyo ni ikruok nitie malong'o mondo ji otimre nade oyud chiemo. Ji kothe nitie mabeyo ma ji nyalo pidho. Fertilizer nitie machiegni ma jopiny nyalo yudo e yo maginyalo e bei maginyalo ng'iewo. Jo agriculture nitie machiegni gi jopiny manyalo miyo ji ushauri ni gitim nang'o kama oyudo. Aya, achiedh nade kobiro wan gi department mag disaster management. Sirikande mag gwenge gihikore ni gwenge kar wada timo nang'o. Ji dhi kanye kapo ni pi omwomo ma ok wanyal timo. Mano gikono bende chako ikruok dwe mochakoni. Ok iriti nyaka pi gol ji mier, kokichako ikruok, to ng'ato osewito ngimane, ng'ato osewito mwandune, ng'ato oseiko dhoke, mabe onge ng'ama biro miye fidia nikech gigo, kothe motimo onge ng'ama nyalo tere kot ni ng'ane motimo gini. Koro en ikruok ma ok en mar ng'ato achiel, en mar oganda duto, to en mar sirikande bende ma wan godo. Nyaka sirikal maduong' ma wan godo ka. Ma Nairobi ka, mubet Nairobi ka ni. Nyaka sani koro nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora mineno okinyi ma kawuono moko kuom gwenge ma bende wach ni nyaka sani oula nyalo muomo ahinya to e kindego ma bende koro koth mar El Nino iwacho ni biro chwe e pacho kae. Gin gwengo kaka Nyakach, Nyando, aluora mar aora mar Nzoia, wantiere kanyo kod dho wedhe, mano ma Kisumu kaachiel kod mano mar Winam Gulf, aluora mar aora Sondu, Narok, Gilgil, aluora mar Suswa, Mwateta kaachiel kod aluora mar Tana River. Kapo ni dak e gwengego, jogo makoro chal mar kor lwasi osekoro e yo makare ni kodh El Nino biro to mage gwenge kata aluora mopogore opogore kama bende oula nyalo muomo jodak makono. Mana kaka iwinjo ka Abisai bende osenyisowa ka ni onego bed ni keto ikruok makare mar mondo mi ka koth ochako to yud kiseikori e yo makare, ponono onego bed ni pitho to ing'eyo gino midhi pidho. Ka puothi ting'o pi mang'eny, ing'eyo kaka inyalo timo mar mondo mi kisepitho to oula kik yuer gigo ma bende isepidho. Bende nowacho Abisai ni nitiere kuonde ma bende dhi yudo koth mapek. Wantiere kanyo kod gwenge makaluo, Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho mar Okak kaachiel kod Nairobi. E kinde makoro wacho ni magi gwenge ma koth biro chwe mapek moloyo gwenge mamoko. Ukore yo machalo nade muwacho ni koni to koro koth biro bedo mang'eny, koni koth dhi bedo matin?
gine ne oka nyalo wacho ni mane e gima nitie nikech Kenya kar kaendi koth machwega dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 kama koth chwe mang'eny e Kenya kamolo gwenge duto to en Meru to kapani mano dhi lokore kaneno kata kokete kanyo lakini Meru ne makodhe bedo mang'eny molo e dwe mar gineni. Gimotemo wacho en ni koth mokwan ni dhi chwe gwenge goendo oingo machwega pile kata ma ji ng'iyo ga onego bed ni chwe. Atamalo margi dhi medore. Atamalo margi dhi medore. Kaeto gwenge machalo kaka Northern Kenya gin gwenge ma seche moko yudo kata koth mar 14 20 to dweche adek orumo. Gidhi bedo gi kodhe mang'eny minya yudo ni odiochieng' achiel giyudo kata koth mar 50. Koth aina goendo kelo kethruok. Gima wiyo kata no wil godo nikech ang'eyo ni wan gi jok ma winjowa kani dala ma Nairobi ka gi Mombasa. To yudo ka thoth jowa odak kuonde ma oula gi bete. Nikech gima timore gi Nairobi kar kaendi gin kuonde ma iwacho ni onge gi drainage. Ke ji obedo mang'eny kato onge gi drainage. Ibiro ka kuonde machalo kaka Kangware, kuonde moko Kibera, Mathare, ginene gi some places in Eastland. Gine gi very poor. Drainage margi poor. Kato takataka bende oko gine maber. Koro ka kuonde go ilungo nang'o takataka dito dino oula. To chako affect chi. Gima wacho kan kichang'eyo ni ji mang'eny modak alwora go endo tiyo gi sirkal mag county government. Mae samo nego ne gidhire sirkal mondo gol gik miluongo ni yugi manyalo donjo e gine mag pi mondo ka koth obiro to kik geng' gine pi kata oula chako gine jok manie valley kata jok man piny. Ok wadwa ni mondo asara aina wendo timre ka wasebedo gi koro ni koth nyalo bedo mang'eny. Gwenge mineno wawacho goendo wawacho kamano nikech wang'eyo ni thoth chiemo michamo e piny ka akuri wacho ni gine dero mar Kenya. Kuonde ma chiemo wuoke mathoth. Chiemo wuoke mang'eny. Gine dero mar Kenya. Makata nyoro wacho ni gwenge ma golo banda oduma ahinya kaka Eldoret, Bungoma kuonde moko to gi Trans Nzoia. Kodh ni dwa biro kapok gikeyo. Koro gitim nang'o? Koth kobiro kapok ukeyo tiyudo ka bando mang'eny kethore e puodho. Mano mokwongo. Mar ariyo ng'ich mar pi cha gini golo go bando to bando ok twara kaka to dhi to towo bando. Bando motopno nigi aflatoxin. Gini moloko bando ralum. Sirkal nyos lieko ne giseng'iewo through cereal board giseng'iewo gine masinde manyalo tuo cham 100. Aparo ni jopiny bende modak kuonde goendo bende nigi ikruok margi. To gik mwanyalo jiwo en ni koth ok bi chwe ni kochako chwe kawuono to chwe nyaka dwe mar 2. Ochwe nyaka kawuono tich abich. Tich ang'wen nochwe nyaka tich abich tich ang'wen manyien. Biro bedo gi kuonde moko mang'o ma koth ok chwe chieng' rieny. Koro en achiko it ni odiochieng' wane koth ok dhi chwe. Ti dhi golo odumbi. Ki koth ok idhi ni dhi golo oduma to koth chwe goyi gi jogine. Mano idhi ting'o gine mang'eny. Koro igolo odumbi ka chieng' gine ne tikete dryer ma inyalo yudo tidhi kano cham. Mondo wawet gimiluongo ni wito cham. Nikech onego bed ni wito cham e puodho ni koth ok ochwe. To wito cham ni koro bang' kise keyo ok ber nikech iyudo ka mane asara ma jopur nyalo bedo godo bang' ka nosewito moko nikech koth ok ochwe maber ok wito nikech no opuro modeko kendo chak iwite gine ne ok ber. Koro en ikruok ma jopiny onego bed ni bedo godo. To jiwo momiyo wajiwo godo
gwenge menene kwanogo gin e gwenge ma kaponi jopuro wuok oko mopuro to Kenya dhi bedo gi chiemo mbele kacha. Asoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka janeno magwa orono okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Jonga nyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo moramora kokale yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Adwa nasom ote ma bende joneno magwa oronwa kokalo e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ongwena Elias wacho ni Joyce Oduoro yaure. Jokor chal mar kor lwasigo gin neno mana ka koth dhi bedo mang'eny mar El Nino mana sama Nyasaye osekelo ne oganda koth. Dak ne gi kore kodhno sama piny otwo. Mar ariyo, kata mana higa mokalo ne gikoro ni koth mar El Nino dhi chwe to ne ok waneno. Dhano thothgi nokomo achien ma thoth puothe ne otho kaluwore gi tin mar koth. Koro Nyasaye emong'eyo ng'eny mar koth kata tinne. Adwa ni duoka ne penjo makama. Wacha kanyo ni ang'o miukoro mana ni koth dhi chwe dak ukor ga ndalo mag oro. Nitie ahero ga gini wacho ma nikech ma ji winjo peyo. Ka wan e migawo mar thieth nigi gini ariyo. Nitie migawo mar rito ler miluongo ni public health. To nitie migawo mar thieth miluongo ni medical. Jogi tiyo kama, ng'ato achiel biro wacho ni gima chal kama biro wuok. To ka gino osewuok, titero osiptal. Ok itere ja public health ni bwana, in imi wacho nang'o ni kolera dhi gine koro thiedha. Kolera koyudi to kidhi public health, idhi kanye? Idhi osiptal. Idhi osiptal. Iwinjo? Mae kama jowa ok winj malong'o. An ing'eno kabi ka wacho ni koth bucho ng'eny ok abi bire puothi mondo ang'is ni pidh gima kama. Mana kadho daraja mara, mana koro adonjo ka gima dwa thiedhi. Ini setieko mari wacho ni koth biro koro ne kaka itimo. Thieth mar japur en jagir kacha. Iwinjo? To ang'e maber e gwengewa jagir kacha nyalo beta to giwe tiye tije to sirkal to miyogi pesa. Ng'ama dhi ire onge. Kariambo to ng'ato kwere redio ka, e gine TV kane an adhi ga jagir kacha ema miya ang'owa ushauri. To onge joka sirkal ondiko chulo mondo okony jopiny. Iwinjo? Mano mokwongo. Mar ariyo, owacho ni ang'o mwarito ka Nyasaye osekelo koth. Kindo oro to kore char mar koro Nyasaye kokelo koth mano mwacho no kare nikech wan bende waduto wadhi e kanisa kata ni dhi e kanisa. Kanisa nyoso ng'isi ni lo biro gi Nyasaye mokele. Ok owacho. Dong gima Nyasaye okelo, jonabi mag Nyasaye matimo nade? Ema wacho. Ok wadagi Nyasaye okelo koth. To Nyasaye miyo ng'ato rieko mar somo gima Nyasaye otimo. Kata Yesu nowacho ni king'ino ka yamo dhi kama to ng'eni koth dwa chwe. Ong'iso jo Israel. Nitie jok ma Nyasaye omiyo lony mar somo gik mopogore opogore. Tuo nyalo bedo to nyaka idhi osiptal eka pimi. Jachien osekelo tuo to kidhi osiptal kibiro ng'e nang'o? Tuo ma kama tuoi. Koro mowacho no to kare, ni Nyasaye okelo koth. To nyaka bede ng'at moro ma Nyasaye omiyo rieko ma nyalo tiyo gi gik ma dhano loso mondo pim kor lwasi mondo ng'e ni koth ne dhi chalo kama. Koro mano to ok obuye timo sani nikech itime e piny mangima. Ameda ne somo moko kuom ote ma bende joneno magwa pod oronwa okinyi ma kawuono. Kata kamano ote duto okanyala asomo. Ka bende Lado Dede wacho ni onge gimoro amora kaka El Nino. Owacho kae ni El Nino en gino ma bende sirikal tiyo godo. Ka bende wacho ni tok mano tibiro winjo koket budget mar mondo mi no ket budget tenge mar El Nino. Kasto iwacho kanyo ni owacho kae ni ka tok mano to wach mar El Nino no dhi rumo. Kata kamano mago mana pach joneno magwa. Minzonia wacho ni asebedo aneno maler. Ka bende janeno wa moro kae Steven Ochieng wacho ni penjo en ni ma dhi konyo wa nade El Nino biro odhi konyo japiny e yo machalo nade. An gima nyalo wacho nikech an sida mang'eni wan oro kaluo ni kata wan mane e dho nam maduong' e Kenya ka. Nam wan godo maduong' e Kenya ka ok nyalo wacho ni nam machielo maduong' olo man. Wan gi chandruok mar pi. Wan gi chandruok mar pi mag wengewa chakre dwe mar 12 nyaka dwe mar 3 alot anwa Kisii. Makiani chieng' wa jo Kisii nowe pura lot
kata giket gine moni koro kwa uso alot ne joluo to buro golo chiemo kanyo. Ji mathin ahinya kata mane dho nam gwendo ma pidho alot go. Ji mathin gin jok inyalo kwan ma kata kidhi sani endi tikwana kwana ka ng'eny to e gwenge wate gin jok chopo kata 500 kende. Jomodong orie tiendgi rito alot ma iolo gi lori. Wan gi teko ma wan godo mane wan godo chon kapok sirikal obedo gi jiwruok ma koro sirikal ojiwore go ni gidwa kunyo ne ji yewni. Dong chon ne ji chokore gi kor gweng' to kunyo yawo kendgi. Ma gibed gi pi. Kendo pi yawne ma jomoko ne modho. Idhi tichungo gi yath, tikete da pi to ji modho. Wa joluo nyawo wuoknwa kanyo. Gima dhi konyowa mokwongo en ni wang'i kaka wanyalo choko pige gi endi. Kik gidhi e nam Lake Victoria te. Moloto ne gwenge ma pi ok dhi turo, aora ok dhi turo, pi ok dhi turo donje gwenge. Gwenge ma oting'ore gi malo, ji omany kuonde manyalo kane pi. Jok ma Nyasaye nyalo gwedho, bende ong'eyo tenge minyalo tim nade ikete pi. Jok ma sirikal be nyalo konyo, bende sirikal moloto skundewa. Onge skis mondo skul moro kik bed gi tengni mag pi ma miyo nyithindo ok ni ineno ka nyathi ni e boarding to wuok odhi aora gi mbugru odhi luoko nikech pi onge skul to koth ochwe. Mago konyruok mwanyalo yudo ka koth ochwe mang'eny ma ok wanyal gini. Machielo en asewacho ma kinda chaka nuoyo. Waik puothe mondo watimre nade? Jopithi. De wan gi thuolo malach, da golo ni gimiluongo ni map mar kaluo kata dwe ma kata opo ginene kod kire mokadho. Dwe akira kata dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 tineno puothe man nono man ok opur. Mago puothe ma kaluo koth nochwe to onge ng'ama no. Onge ng'ama opuro. Onindo mer. Onindo ma gimo kete onge. To joge yudo ka thoth ji wacho nang'owa, an ok anyalo puro nikech koth ok tinade, koth onge. Koro sani ende omiwa dwe ang'eni piny tek gi ji, nyithindo be koko dhi e skul. To ndalo 30 inyalo ng'iyo gimitimo. Kata ka en gimo ni ikawo ka kwer koro ipuro go puodho gi lweti. Dung dwe achiel ipuro puodho. Dung dwe achiel ipuro puodho ande ok apani nitie giminyalo chando makipidho. Kata mana rabon, gimoro amora minene inyalo pidho ikete puodho mondo puodho kik bed nono. Nyalo konyi mbele kucho, wakia kaka piny en e kinde ma mbele. Nikech piny bende tek ma kidwa ng'iewo gimoro amora, nyaka gimi madho godo chae okinyi to nyaka ibed ng'ama oikore man gi pesa. To kionge pesa, time gimoro manyalo konyi. Kik iwe ni koth koro, an gima timo koth onge. Ikruok manyalo timo onge. Ikruok nitie. Ok en gima wacho ni ok nyal timore. Wan kono wasomo e primary gi secondary. Nwadhi e puodho mo pur gi lweto. Nyasaye poko ng'ato lwet ng'ato. Ni koro tinde nyaka ipur gi tinga, ipur gi pesa. Inya puro gi lweti. Ochaka puro gi lwete mos. Mos ndalo 30 ng'e. Kamede somo moko kuom ote ma bende joneno magwa podi chwalo no kinyi makawuono. Ote thoth mak mana ni podi ayiero matin ma bende anyalo somo. Moko kuom gi ok onyal somo e yamo. Ka bende Roni Makachieng wacho ni entiere wuodo Yugis. Ung'isa ka ni kon na jalony ni opuonj na jowa man kuma pi pong'o ochak chon. Kaluwore ni mana kaka isewacho jogo mantiere kuonde ma pi pong'o, kuonde ma wasewacho kuma ula nyalo muomo ji mar mondo mi gichak ikre yo makare, giikre chon ne koth makamano. Ka bende Honorable Michael Magula wacho ni ang'o momiyo jogi osiko ka koro lwasi marach. Akia kusebedo ku koro lwasi marach kose mano mana pache. Ka bende Wycliffe Ogutu wacho ni entiere kodwa kaka pile. Ote machielo ma bende anyalo somo kinyi makawuono en ote mar Monica Swamba. Bende wacho ka ni Nyasaye bende wacho ni oro kaka joma akonye kelo koth ng'eny
jondiko kata kamano wacho ni Nyasaye wuora kaka joma konye kelo koth ng'eny. Jondiko mago ote ma bende joneno magwa pod chwalo no kinyi makawuono bende iseng'iso ji ni onego bed ni giiko puothegi mano ka koth pok ochako. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni bende nitiere cham ma nyaka sani ji nyalo pidho ma ponono koth ok nyal ketho kata kopidhgi koth nitiere. Wantiere kod dweche, wan kochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12 ok en thuolo malach ahinya. Gin cham kaka mage ma ponono jowa onego pidhgi sani manyalo dongo mapiyo mar mondo mi koth korumo to cham bende odongo to onge mokethore. Erokamano, gima ng'eyo mokwongo ni cham ipidho luwore gi kama ng'ato odakie. To yo maber mar konyo jowa mondo ong'e gima gipidho kata ahero wacho mondo gidhi e agricultural office. To machielo en ni gine jok matimo nonro mar yore mag pith iluongo ni KALRO, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, oseloso gigo man inyalo ng'iyo ong'we yamo ming'e ni ward mantie ni ang'ama nyalo chieke. Gima ng'e manyalo ng'eyo nikech an e environment en ni pok aneno koth moketho yien. Gwenge onge gi yien. Makara yien miwacho mar carbon market ni. Ka chieng' moro pesa obiro akek moda yude e pesa mwagine godo. Akek moda yude e yien mwaloko bedo pesa. Koro gimokwongo wapidh mokwongo e kuonde mabedo manono wapidh yiende. Wapidh yien. Yien gino kethi, mano mokwongo. Kato yien bende rito lo, omiyo oula ok ywer lo. Kuonde ma yien nitie, pi ok muomre ahinya. An mane puonj manyalo chiwo nikech kadhi ahinya e lony mar purni, to abiro wacho makosa moko nikech ok alony, kanyo ok alony e ruok. Koro mano tapani obiro chako yudo chenro moro gi jok molony e yore mag pur, mondo watwage mondo jopiny obed gi gini. Pod wan gi kinde, dwe ka kiny chakore kiny. Pod inyalo yudo thuolo iluongo jo agriculture mondo wach ni ka koro koth ng'eny kama, to gweng' ma kama, ang'o wa jopur. To moloyo, jopiny ochok chir, mana kaka nyathi ka timo marach e skul, tidhi neno japuonj. Jopiny ochok chir, odhi one jo agriculture mane kor gwenge. Mondo time nade? Omigi rieko, ng'adnegi rieko. Rieko ing'ado gi ng'ama olony. Iwacho kanyo makara ahinya. Moko kuom ote ma bende podi joneno magwa orono kinyi makawuono, ka bende Eric Ogola wacho ni an aseso niang' e lo. Owacho kanyo ni dhi bedo mondisore owada. Clifford Oduor bende wacho ni kaka piny otuo malich ni El Nino no to wuok kure. Mago pach jondiko. Kaka piny otuo El Nino ni wuok kure. Ise wacho makare kaka kodh El Nino biro kalure kod liet mang'eny mapono nitiere na mataro kacha. Wuod Ogunga bende wacho ni Joyce aneno maler. Pej na jalony ni areas moko sana nitiere tie aora dareche moko richo. En okang' mane ma sirikal oseketo mar konyo jopiny. Kata kamano ang'e ni duoko makamano ino kiwuoge bad migawo mar sirikal. Ini koro mana chal mar kor lwasi. Kose nyalo duoke? Waduoke nikech wasetiyo gi sirikande mag gwenge, wasetiyo gi sirikande mag maduong' ochung'ne yore mag gimiluongo ni infrastructure, road gi transport. Gimoro achiel mwatimo en time e tok ema. Ni ineno kor forecast mowuok sani mar kodho ponni. Ok lande ka kende. Imiye migawo mopogore opogore. Makata an minena go mbaka kani. Pod an gadier ni jotend migawo mochung'ne koro wache e kor gwenge, county directors mag meteorology, pod biro golo forecast mar gweng' ka gweng'. Ma Siaya, ma Migori, ma Homa Bay,
mondo jopiny bong'e ni koth biro bedo ka chwe karang'o. Koro ging'e ni gibiro chwe karang'o to gwenge ma gimedhi mano tijgi. Ok anyal donje sani nikech gibiro bedo piny ma gitim mano. Kae migawo ka migawo mag sirikal ok jopiny kende ma ikore, gin bende giikore. En ane nikech wan sirikal gin sirikal, ok ginya bire gini ka mondo gipenj mano. Wonti kaka wapenjore kaka sirikende ni to watim nang'o. Gino ginyal bire gini ka mondo gipenj. Gipenjo gi ndiko, gipenjo gi simu, gipenjo gi bura, gibiro gi bura penj ni koro mae gima dhi timore, watim nang'o. Koro ok en gima kaka ineno chakore ni en ng'wech madwa dhi mbele kama endi ma kuonde ma ji ok obiro ochande pesa kata ji obede negligent ema biro hinyore. To kuonde ma sirikal to gi jopiny owuok oko mochoko chir moketo pesa maber to konyruok dhi bede. Ageno ni wanyalo bedo kaka sani owuok chon ni koro owuok chon ni. Ageno ni sirikal biro timo gik moko kaka mag baro mtaro, keto hinga mondo kik gine. Aneno ka ahero kacha sirikal osimo maber oketo hinga but daraja kacha. Kuonde ma muomo ging'eyo pod ginya medo hinga go endo mondo kik aoro timo nade omuom ji. Mano gima sirikal ang'e dhi timo. Kech sirikal nigi ite, iwacho ni sirikal ite duong'. Nyako Ramogi Ajwang' pod wantiere twak kod Absa Iseda director mawuok ka bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae. Watwak kotudore kod ikruok ne El Nino. Med chwalo ote magi penjo mora mora abiro bedo kasomo. Gisani yiena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e twak mar okinyi ma kawuono. Wamodh pi matin waduog wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musaja kadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin.
Erokamano ahinya nyoka Ramogi Ajwang' kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar RuuPiny. Kaponi ka itudori kodwa gi sani, watwako tudore kod ikruok ne El Nino, ma en tok kabad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae. Golo koro ayanga ni koth biro chako chwe, kata kodh El Nino biro chako chwe kochakore dwe mar 9 higani nyaka dwe mar 12 mano ma higani. Kaka japiny koro makamae ogolo ayanga mar mondo mi iikri e yo makare. Kaponi in japur, iik puothi e yo makare, ni mar koth biro chwe e pacho kae. Kaponi idak kuonde ma oula jathoro muomo, onego bed ni keto ikruok makare mar mondo mi kik iyuda chandruok mora mora. Nyaka sani kaluwore kod koro makamano, ranyisi en ni El Nino nitiere atamalo 99. Ka bende kuonde ma bende dhi yudo koth mapek kaluwore kod koro makamano gin gwenge makaluo, wantiere kanyo kod Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag hoho marokaka kaachiel kod boma ma Nairobi. Mago kuonde mabende kaluwore kod koro mabende ogol kod jokora chal mar kod lwasi, mago gwenge mabende dhi yudo koth mapeka. Kuonde mabende iwacho ni oula nyalo muomo kaluwore kod koro makamano, wantiere kod gwenge mag Nyakach, gwenge mag Nyando, aluora mar aora Nzoia, Dhowedhe mantiere Kisumu kaachiel kod Winam Gulf, wantiere kod aluora mar aora Sondu, Narok, Gilgil, aluora ma Suswa, Mwatate, aluora ma Tana River. Mago kuonde mabende iwacho ni oula nyalo muomo. Kaponi intiere e kuonde makamago, bed akita, chak ikori kare kata chak ikori chon. Kaponi idak kuonde manitiere piny, neni wuok kuonde manitiere piny, idhi kuonde mabeto ting'ore malo mar mondo mi ka koth obi to oula kik yweri. Kaponi idak e tie nam, idak e tie aora, neni iwuok chon mar mondo mi aora kopong' kata ka aora ng'ok to kik iyuda hinyruok kata midhiero mora mora e kinde ma koth chwe. Ka bende moko kuom bombe mabende dhi bedo gi oula, mago bombe manitiere pacho kae, wantiere kanyo kod boma ma Nairobi, Naivasha, Nakuru kaachiel kod Mombasa. Mago moko kuom bombe mabende dhi bedo gi oula. Kopogore kod mano, nitiere kuonde mabedo makinde mathoth ka koth chwe to nitiere sienyruok mag lo. Kuonde ma sienyruok mar lo nyalo bedo, wantiere kanyo kod Kericho, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Mount Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a kaachiel kod Kilunga. Kaponi intiere kuondego, kidak kuondego to intiere kuma ichich ni lo nyalo sienyore ahinya ahinya to e kinde ma koth chwe, chak chon. Kik iyud midhiero mora mora e kinde ma koth chwe. Ka bende nyaka sani pod antiere kae kod Absai Seda. Absai Seda en director mawuok kabad migawo makoro chala mar kor lwasi e pacho kae. Oleronwa matut kotudore kod koth mar El Nino. Koth mar El Nino ni ka wadhi mbele Absai, nyaka sani nitiere kuondego ma lo nyalo sienyore mabende asewacho kanyo. Gin kuonde ma kaluwore kod koro maru usewacho ni gin kuonde ma ponono lo margi chalo nade ma jopiny kuondego onego bed akicha gi sani gi chak chon. Ka intiere kuma ponono ni lo yom idare dhi kuma chielo. Erokamano Joyce. Ing'eyo ne kaka koro kikawo Kericho, Kericho duto te nyalo sienyore. Mana kuonde mamoko. Gode mag Kipkelio. Gode makere mana apani kia Kisumo kibiro Londiani kitide wan gi yo magini kanyande. Uneno ka gin gi gode magine maboyo. Kata mar ariyo, lo ma kuonde go gin lo mar anywang'. Mar adek, ji noseng'ado yiende morumo. Koro sinyruok mar lo dhi bedo e gwenge mag Kipkelio West, Kipkelio East. Ema gigo nyalo bede. Kibiro Murang'a to en mana Kangema ka. Kangema ka iyudo ka got ochung' kabisa to ji noseng'olo yiende mopidho chai. Koro ka lo bedo koth obedo mang'eny oromo lo, tiyudo ka kodhno endo dhi ma bede e wi kidi ma lo nitie kite mane e got. Koro lo mane kidi, lo mane e wi kidi, ka koth oserome to nyaka otim nade? Osudre. Sudruok mar gineno, sudruok mar lono ema oluongo ni sienyruok, oluongo ni landslide gi dho ngere. Koro kotimre e gwenge mang'eny,
iyo kama ni kucho, kamoro ni Kilungu, in Kitui, gwenge mag gini Baringo nitie, Elgeyo Marakwet to gi West Pokot. Kata kidhi West Pokot en akunde moko mogine. En ga North Pokot ema gigo nitie. Koro ok gin gwenge mang'eny. To luore nikech ing'eni kaka watiyo gi lobo osepogore. Nyalo bedo ni ka koth obedo mang'eny kaka wakoro, to moko bende biro wuok kuonde moko anche ok sienyre, sienyruok no bede. Mana kaka sani, ok wan gwenge ma koth aora nyalo muomo ang'owa, muomo madarji, ok ginya bedo mago kende. Inya yudo ka omedore ma kuonde manche aoche manche ok darji, daro ji gi jomoko bende osidhi mogede ang'o e wang' aora, mogeng'o yo ma aora luwo. Koro aora kabiro paro ni naluwo kata ka pi ng'eny to duogo kanyo. To aora kosegeng' to dwano puk ga pi oko kuma aora onge. Mage timore. To mana be gima iwacho kata ni Nakuru, Nairobi, Mombasa dhi bedo kamano. Ji ogede wang' ginene ka. Nairobi ka ji ogede wang' kuonde ma pi luwo. Koro pigi kosegine kamano to gi yore ndara minene apaya minene igerogi. Dhi to chungo pi. Mage mamiyo yudo ka kuonde moko koth ochwe Nairobi kar kaendi, tiyudo ka pi dwa chope e gine kiyo mar mtoka. To en koth mochwe monego bed ni mol, drainage onge. Koro ok en gima iwacho, gima kelo gima wakete gigi duto ni koth ka ng'eny, to nyalo kelo asara mang'eny. Mane gima wadwa ni mondo wagine. Asara ga mondo wadwoko chien. Amor gi tich ma timore e town ma Kisumu. En e town maseno ka sama owuoye kod niendi, sirikal temo golo yugi e mitaro mag pi. Ginyiche gichako apani dwe achiel ka dweche ariyo mokadho. Ineno ka gigolo otas, gigolo ang'o gini. Jomoko koro ling'a ling'a. Otese go endo ka nie ei pi, koth chwe dichiel kelo lo kuonde go to dino. Koro en ka koth ochwe to koth ringo ewi ndara, ng'ama nyalo ndara no onge. Ma wacho kama nikech wan gi taonde mamoko ma bende ni kuonde ma pi gine kaka Homa Bay, Migori, Oyugis, Bondo, Siaya, gi bombe mamoko mantie. Monego bed ni drainage bede, los drainage kodo chon. Mondo ula kobiro kik yud ni lo ni ei mtaro to jwala mar gine ni ma plastic ma ji modhogo mag pi modho mag plastic bende kanyo to dino ula kato pi kendo koro ringo. Pi karingo kamano gikelo asara mang'eny. Jomoko nitie wang'eyo ji te ok nigi ginwang'o marom. Jomoko nitie kata town gin gi ute mag lo. Koro kigeng'o pigno endo to pi dhi e kor lo idwano dag kanyo. Koro gigo dwani gin gik monego bed ni loso sa. Monego bed ni ng'iyo kata wachno mar drainage e counties mopogore opogore, jotelo e counties monego bed ni ng'iyo gi mano kamano. Jok mochung' ne municipal, kich wan gi municipal mag county. Nitie gilo ne board mar municipality. Ong'i yore go gi ywe giko. Abise ka pod wantiere twako kinyi ma kawuono no ote moro kae mar Oluoch Paul Audi. Ote ni anyalo wacho ni ponono angi duok nago. Ka bende wacho kae ong'isa kae ni ka koth mago Kenya wuok Mombasa. To wach mar pidho yiende kod bedo gi forest to kara tiende ang'o ka koth mago Kenya wuok Mombasa. Adwoko malong'o kech adwa ni mondo audio gi gini malong'o. Nitie gimoro achiel ma yien timo ma pok wajiwo. To pok wajiwo nikech kinde ma wantie niendi be wadich ma ji ok dhi e bunge, yani ok wadhi e forest. Nyiso ni wakia gimomiyo koth kochwega forest to kine kaka oula mol. Koth chwe to chung' kamano, tibone ni koth nochwe ka. To kine pi mamol piny. To kidhi e puothe gi kuonde ma jodak, ka koth ochwe tineno kang'o? Ka pi, nitiere channels mag pi molos mang'eny ng'eny. Kidhi e forest, inya yudo kaka moro, nitie ma koth nyochwe, osetieko kata dweche jumbe ariyo, pi pod moro kudore e iye kanyo. Gima gino timo en yien ema timo mano. Yien en tipo mageng'o chieng' mondo ka koth osechwe to piny, kech gima tuo piny momiyo piny tuo bang' ka koth osechwe en chieng'. To kiseketo
tipo to kodhno endo makata gini neno iwacho ga ne ji mondo oket ka piny kitimo gini ndalo ma koth thin tidwa ni ket ga gimiluongo ni mulching mageng'o mondo kik ang'o pigno wuogi. To kik pidho yiende mang'eny to geng'o teko mar chieng' mabiro tuoyo lo, nyiso ni pi biro bedo mang'eny. Koro ineno thidhna mane koth pi wuoke chon nolal nikech ji nong'ado yiende. Makata sani kuonde ma gigo nitie, kidhi ming'ado yiende kuondego, anyalo singoni ni bang' higni 5 ok bi neno gino kanyo. Koro gima ginene timo, gima ginene yien timo, yien en dero mar koth mosechwe. Mano e gima ji onego ong'e mokwongo. Koth mosechwe okano. Aya, owacho ni koth Mombasa. Koth mago kaluo hie kakore ng'iyo gi science. Kama iluongo ni Congo Forest. Gima wuok Congo Forest en ni Congo Forest pok ong'ade yiende kaka ong'ado kaluo ka. Koro iyudo ka nitie thidhna mag pi mang'eny. Iwacho ni pi mane Congo Forest dwaro mo gi pi mane Lake Victoria. Koro ka yamo kwanyo pigno to kelo nwago koth. Iwinjo? Gima forest timo en ni obedo gimiluongo ni water tower. Emiwacho ga ni forests are water catchment areas. Kara water towers. Nyiso ni koth kobiro en mo yudo cha thothne okano. In mi yudo cha itiyo to mok itiyo gi wedhi ena. Koro mane pogro. Kimedo yien to ng'ich mar piny dhi bedore. Be kata sani wang'eyo maber ni kuonde ma yien nitie ka ndalo ma chieng' rieny. King'iyo kata akaw town mana, akaw kaka Milimani. Akaw Milimani kata akaw Karen. Ng'iye Karen gi Lang'ata kata Kibera. Pogruok nitie machiegni. Pogruok mantie ni kuonde ka yiende nitie ji ok ong'ado yien. Ng'e Milimani, Kisumo gi bathe kanyo mana Nyalenda. Ka in Nyalenda tiwinjo chieng', ka in Milimani tiwinjo gine moro. Iwinjo ka chal mar lwasi bendo pogore. Olokore. Koro lokruok no ka be ni ji de be ni duoko forest mondo bed machiegni kaka ne en kapok ji ochako timo gik otimo giendi. Piny biro bedo gi lokruok maduong'. Nikech gimone beno bedo kode iluongo ni equatorial forest. Waonge kode nikech nwaseng'ado yiende te. Koro gima atemo jiwo koth iro Mombasa to mondo koth nendo bang' kiseweye ikete tangeni mondo ichak ikete tange maoko en ipidho yien mabiro timo nade mabiro kech yien ni endi oywa koth motiyogo. Koth nendo ka chieng' ogoye to golo ang'o? Ogolo muya no endo. Muya no recondition environment. Adwa nasom penjo moro kae mabende Owino Volvo oronwa kokalo namba mar 23600 ka bende wacho kae ni kinde mokalo gikoro koth ni biro chwe mathoth to sechego okwane kodhno. Ang'o momiyo seche moko uwacho ni koth biro chwe to jo Kenya rito ponono ji ikore kaka sani wasejiwo jopur ni kipuro to chak iko puothi chon to koth ok bi. Gimi wacho no abiro duoke kama. Yiena mondo aduoke e yor siasa. Duoka ja siasa. Siasa nyadhi michung'. Ma keti nyaka tamalo ni ine midhi onge. Iwinjo? Kado gik moko timore kinde kama seche moko to idhi mane rally kore gweng' to ng'at moro moiri ahinya ichuo nyathi gweng'no gi pala. To jowaja na pana ng'ani koro kadhi gochone. En ng'amo keto nang'o odwa donje loch gi remo. To lokore aloka gima ko julu wacho nang'o ni yamo lok hiye adier kuma nogole wach mar yamo loko no. En lokruok mar yamo. Koth ok gibi gimoro achiel. Ade gimino ka wacho wach mar El Nino, ta wacho wach mar gimiluongo ni Indian Ocean Dipole, ma en bedo maliet mar dho wath machiegni kodwa, to bedo mang'ich mar dho wath mar Australia
e gine nam mar Indian. Kata taro mar Indian. Koro gima kelo koth ok en adi? Achiel, ok en achiel. Kendo nanyisi maber ni kadwa ni mondo agine atim gima ng'ane dwaro, japenjwa no dwaro. Tadire rita ok achiw kor moro amora. Tanyisi ni koth kiny biro chwe. Kama ne gima idwaro. Anyalo yiero mano. Ni gima kod ara timo. Koth ma kiny manyisi. Modong kora we. Gima watemo timo en ni watemo koro mondo joikre kaluwore gi ang'o kaka piny chal, kaka wasesomo kor lwasi gi science. Ni mae kaka gine dhi bet. To machwe actually wan gi koro mar odiochieng' achiel, wan gi koro mar juma, wan gi koro mar ang'o mar dwe, wan gi koro mar ndalo abich. Koro gi duto te biro nyisi ni ka koth ok ochwe kaka nowachi, to gimomiyo ok ochwe en gini motimore. Gimotimore ni endi ok ne en gima inyalo neno ang'o ndalo dweche 3 mane timo nade mane ichiwo koron. Iwinjo? Anyalo wacho sani endi ni lil mar kama nyalo kelo kolera. Awache chon. Ka lil no dhi mbele, kolera dhi bet. Ka nitie ler moro moket, kolera ok bedi. Ibiro wacho ni jakoro nokone kolera, jakoro riamo nikech nyawacho kolera to onge. Gimomiyo kolera no kobedo to ok idwa donji. Koro adwaro ga ni samoro amora ma ng'ato wacho ni koro kodhi kare, to ng'i ni koro mokel bang' mago owacho nang'o omiyo koro chako bedo kamano. Nitie gik moko kaka koro koth mar chwere, wan gik miluongo ni cyclones. Cyclones gi ok gin gik ma kata wasunge ok nyal predict ni dhi biro. En gima kowuok kokigine. To cyclone no endo yuaga ng'owa, yuaga ng'ich duoko mabor kodwa. Koro ibiro chungo cyclone? Ok in Nyasaye. Koro cyclone no endo samo biro, to mage shida ma wan godo mag climate change. Nikech sani gidwa bedo mang'eny moloyo kaka ne gintie chon. To gichakra chaka ma ok inyalo wacho ni obiro chakore karang'o to ochopo karang'o. Wang'eyo ni kichako chakre dwe mar 10 ka nyaka dwe mar 3 gichako bedo. To nikech en lokruok mar piny. Koro ok gin gik mi inyalo koro. Ok nyal moni wacho ni ma gimi gini. Nikech cyclone ok obet, to koth nyatimo nade bet. Gin koro koth mar opon yot moloyo koro koth mar chwiri Kenya ka. Koth mar chwiri no othago kata wasunge koro. Nikech ang'o? Cyclone mang'isigo ok ne gin ga tie chon. To gisechako gibedo. Koro iyudo ka bedo neno endo seche moko kelo koth chon, buogore to koth lal. Kata kelo koth to chwe to ng'adore chon. Koro gima timore ni kichimore ikawo kwan gi kalam tiriwo koth mochwe dweno to iyudo ka koth mochwe no endo ong'eny ang'enya kaka de kwan, lakini kinde mochwe godo thin. Koro japur ng'eni ka koth ochwe kinde mathin tiwuonde. En japur ok ng'i ni koth mochwe ni romo nade, ong'iyo ndalo ma koth ochwego. Ka medo somo ote mamoko ma bende joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Ote to joneno oro mathoth ahinya. Ka bende adwa somo ote moro kae mar Lamek Menya owacho ni oyawre Joyce nyiso nagi mondo olos puothe gi koma to bende kik wigi wil gi pidho yien mondo kodhno kik dhi nono. In bende isejiwo ji ni opidh yien makare, leronwa e yo makare ber mar pidho yien. Ka bende ote machielo kae mano mar MC Mabune wuod Mugrango wacho ni otek kodwa kaka jokano plain moso jonyando sub county gichak chon giwuog kuonde ma ula nyalo muomogie. Jackie Nyarmodi bende wacho ni wang'ni adwa pidho yiende gi El Nino ni. Ka bende wacho ni Hope jokano be oseikore. Ka bende ote machielo ma bende ote mar Maureen Blessing wacho ni otek
ne wan jo Nairobi ni, but jo dala to aparo ni oikore. Ote machielo mabende adwa somo mogik kae bende Oluoch Oloja Lambo wacho ni wapidhuru oduma kod oganda mondo koth kik dhi nono. To bende yien bende ber pidho gi sani ma bende koro koth El Nino dwa chako. Kose ji opidho oduma gi oganda kaka Oluoch Oloja Lambo nyisowa e ote kae. An agombo ni mondo iluongo ni migawo mar pidho yiende kata rito pidho gi rito iluongo ni pidho gi rito mano forest services oriwre gi sirkende mag kor gwenge kech gin very active gidwa ni mondo gini wan ngeni adwa nyisi ni kiwe gwenge ma otuo ma horo nitie walunga ni asal areas arid and semi arid lands kaluo kende kunde ma koth chwe ma yudo ka percentage mar forest en 5%, 10%, to idwa ni mondo bed 30. Koro mae kinde wa monyalo kwano waka mondo oter forest cover obed 30. To mano kwa pidho yien. Wan nyaka gi kor gine mag forest mag sirkal kaka kidhi e gwengo kama wan gi Koguta forest yo kor gi ngane Trevor kocha. Yien onge wi got. Wanyaka uthulo gi endi obed gi drives mondo yubi opidh yiende kuonde go endo med namba mar yien. To benefit maduong' en ni sirkal nchi osekadho chik mar carbon trading. Wan odwa trade ang'o ka okel carbon market, okel chiro mar market tionge yien. Koso bo wacho ni wan bende sirkal nowewa. To ma en ana milome migoyo machalo ma ng'ato tinga tung' wacho ni mondo ji opidh yiende. Kech tung'no sirkal wacho ni ka chop higa mar 2032 onego bed ni Kenya bedo gi yien bilion 15,000. Bilion 15,000 wadno pidhe Rift Valley gi Central kende. Ok wamedo wateme wabede kata gi bilion 1. Koro en gima amedo jiwo to moloyo wapidh yiende mabeyo gengni mag aora. Wan gi aoche moko ma ok gini ma ok mol matek kata ma ok nigi pi mang'eny to gina aoche masienyo puothe. Wan ga aoche masienyo puothe. Puyudo ka puoth ng'ato osebejo sienyore odonjo aora to ji betindo loko gi kune mikunye kuyo and the rest. Wapidha yiende genga aora go endo mo puothe ji sienyore odonjo ang'o. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni yien kopidh sani gi El Nino to donge ang'e ni yien kopidh tipidhe kapod otin. Be biro konyo adiera kose koro wapidha kwang'iyo mbele ni ponono ka koth maduong' kendo kata koth mapek nyalo chwe kinde mabiro mbele to bokonyo. Ji biro ng'isi ni yien ma opidhi gi koth motieko dweche 3 ok wang' ma kata ng'atimore. Mana kaponi nitie kudni moro modhi ong'ado tiende lakini ok wang' ne gini. Yien opogore gi cham. Oboro madongo makare. Dongo makare. Yien gima ng'ato yien gima dongo kende ma iyudo ko otie oketo kothe kende motimo modongo kende ma ng'ato ko ng'ado. Dong nitie yien moko pidhi ma kata ng'ato kodoyo to odonga kende modong bo beda yien maduong'. Koro ang'o mari tidwacho ni biro wang' iseiko mondo wang'. Ote mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni ma en alama ne jogo ma bende odak Lower Nyakach kaachiel kod Kano mar mondo mi gichak ikruok piyo. Ka bende wacho ni kata joma nitiere Western Kochia, Alego, Usonga kaachiel kod gwengego mag Ugenya ma bende oketo kiewo kod Nzoia. Bende wacho ni governors makaluo nyaka teg emergency funds mar mondo mi oket tenge kata to avoid last minute rush. Ka bende wacho ni sani tinde meteorological department is a bit accurate. Nyaka ne giwere kod analog rain gauge mar obabo cha. Opuo kanyo ni nyaka nuweru kod rain gauge mar obabo tinde kukoro chal mar kor lwasi to dhi mbele e yo makare. Mago ote mabende joneno magwa podi medo oronwa kokale yorewa mag tudruok. Nyakora Ramogi jwang' watwa kotudore koda ikruok ne El Nino. Jokor chal mar kor lwasi wacho ayanga ni kod El Nino nyalo chako ayanga e chak higa manyien mano chak dwe mar 9.
to kendo biro chwe nyaka dwe mar 12. Bende nuwacho kanyo ni kochakore dwe mar Novemba gi Disemba ema koth biro medore. To koro ng'ato nyalo bedo ni penjore, wang'e ni kinde ma koth chwe ji onego bed ni ritore e yo machalo nade, kopogore kod wach mar pidho yien, pidho cham. Ja Kenya onego bed ni ikore e yo machalo nade, kata jogo mantiere Nairobi kama pono onge puodho ma ginyalo pidho kata ginyalo dhi puro. Ng'ato ikre e yo machalo nade? Yes, koth bire dweche modong' mogik mag higa mar 2023. Ikruok mokwongo en iluongo ni bedo motang' en ni ing'is kaka iplan odiochiengi. Nikech adier koth ok en mar pith kende, en mar dak kiritori bende. Ritruok e yor dak maler, mar afya. Koth mang'eny biro gi suna mang'eny kuonde moko. Iyudo ka kuonde manyiche suna onge, koth pool mag pi okelo suna monyuol kuondego. Nikech king'iyo kata gine ma bang'e ni ok oliek malong'o, king'iyo temperature ok dhi bedo ni dok piny, hapana. Odhi bedo temperature maber ma nyalo miyo suna dongo. Koro wang'e maber ni ka suna ng'eny to nyithindo nigi chandruok. Wamany yore mag net. Ang'e ni sirikal mag gwenge osebedo ka nigi partners maber ma konygi timo kendo gimed jiwo timo mano mondo warit nyithindo to gi mine ma dhodho nyithindo goendo, nikech gine ma gin very weak. To kata jodongo sani bende very weak, nikech immunity gi ni chien gi jok man gi chandruok mopogore opogore manyalo miyo gine. Koro waikre kamano. Mar ariyo, waikre mondo gine en unfortunate ni koth mochwe last March, April, May, nyithindo moko ne gino goye, pulo goye. Waikre mondo wang'i kuonde ma nyithindo nitie, wajiw puonj ka gin classes kata chichni kuma ji gudore, to ket lightning arresters. Magi tiche mag sirikal. Ma sirikal county ka county kata gweng' ka gweng' onego bed ni ng'iyo mago. Wang'i safety mag jok ma yom gi jok ma ok nya yudo gine security kaka wan. Mago dwani mondo watim. Thuolo marwa mano miwe maneno ka rumo okinyi ma kawuono. Adwa ni chiw wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono kotudore kod koro mabende nukoro godo chal mar kod lwasi, kotudore kod ewi koth mar El Nino ma koro jo Kenya geno ni biro yude pacho ka. Adwa wacho mana kapok atiyo kada ni mondo alos kamoro mathin ne an jalup director. In jalup director. Tachung' ne gigo mitiyo godo e pimo kor lwasi e Kenya ka. Mano kitengo machung' ne. Mano ber mondo jopiny ong'e. Nikech mosomo gine cha, mosomo gine ne director mar migawo. Mano David Gikungu. Mano jatend migawo. Chieng' moro dwani ng'e dho atwara mondo ikele kar ka utwag kode. Koro wach mogik ma amedo jiwe ni ji koro chik itgi ne koro mar kor lwasi. Nikech koro mar kor lwasi ne biro ng'isi wige ma koth dhi bede mang'eny manyalo disrupt. Mar ariyo, wan gi anuo kendo wan gi directors mag meteorological mag kor gwenge, Migori, Siaya, gibiro golo forecast. Kendo ang'ene jopiny, arito mondo jopiny oikre mar tiyo gi forecast ma gichiwo nendo. Kata wabiro golo forecast dwe ka dwe, wabiro golo update, wabiro golo nyaka alert. Kapo nitie juma moro ma koth dhi chwe mang'eny ahinya manyalo disrupt ji, wabiro golo alert ni jok ma kamayo bed careful, koth dhi biro mang'eny nikech kodhe giendi gi gine. Machielo nikech manyicho timore machiegni Sharon katieko. Jositima nigi gine moro mar weyo yiende to gore kor yien, gore kor gine mar stima. Kose gore kor stima to gikawo kata jumbe 2 kata 3 kapok gibiro timo nade, kapok gibiro giloso. En jukumu mar jopiny mondo ging'e yiende machiegni gi gine gi yiende mag stima mane kor gweng' mondo timruok nade, ging'is jostima go biro timo nade, ging'i ka ginyalo winjore mondo ng'ad
olwer yiende go endo kik bed gigore stima nikech koth ka ng'eny ikia yien mabiro lwar kuom stima to koro ka koth ng'eny kama tionge gi stima ok ober. Mane gima da wacho mogik. Erokamano ahinya Abisai Sede. Wacho ni in jalup director mang'iyo gigo ma ipimo godo chal mar kor lwasi. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi watwa kod jopiny kotudore kod ikruok ne El Nino. Nyakora Ramogi Ajwang' ageno ni luwo twaka e yo makare. Wachako ka Abisai ne nolero e yo makare kotudore kod gino momiyo koth moko iluongo ne El Nino to moko ok luong ne El Nino. Nyaka sani bad migawo makoro chal mar kor lwasi osewacho ayanga ni koth biro chakore e chak dwe manyien, mano dwe mar 9 nyaka dwe mar 12, mano koth mabiro chwe mapek miluongo kanyo ni El Nino. Kabende nyaka sani kamedo mana paro ni moko kuom gwenge mabende owach ni dhi yudo koth mapek mano ting'o gwenge makaluo, Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho mar Okaka kaachiel kod gwengego mag Nairobi. Kuonde ma oula nyalo muomo oting'o gwenge kaka Nyakach, Nyando, alwora mar Aora Nzoia, dhowedhe kaka mano mar Kisumu kaachiel kod Winap Gulf, alwora mar Aora Sondu, Narok, Gilgil, alwora mar Suswa, Mwatate kaachiel kod alwora mar Tana River. Kapo ni dak e kuondego ma oula nyalo muomo, osejiwi kai mar mondo mi ichak chon iwuog kuondego mar mondo mi koth kochako to kik iyud midhiero moro amora. Jopur bende ijiwo mar mondo mi ochak pitho chon, koth biro tok koth to iyude gimoro ma koth okonyi godo. Jogo ma bende odak kuonde ma koth biro bedo ka chwe mang'eny, pi makamano, pi mar koth, inyalo manyo tangi moro mar mondo mi ikan pi makamano. Kalore ni tok koth to ponono kinde oro nyalo bedo. Koth kosechwe kik bed ni pi koth lal mana kamano to onge gimoro amora midong' godo. Koro miyo e kinde ma koth mar El Nino chakore ayanga e pacho kae, kochakore chak dwe manyien, in kaka japiny ne ni iikori e yo makare mar neno ni kodhno okonyi ma ok okelo ni midhiero moro amora. Gikanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar RuuPiny. Wakawo mana yweyo madundo gi sani, tok yweyo mwakawo gi sani, chenro mabiro en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor.